Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Amosi ng'eyore nyakora magajon kamoro moro mentie kugwen market kod Maindi Brendi winjo ni tumebadilishwa tufandane na Yesu. Mano ngolo ma producer marwa Edith Orago. Elizabeth Anditi. Okay, to kanyo. Oteko godo tielo nero mar pako Jehova Nyasaye mabende nochakre kanyo sa 11 kogwen nyaka nyirre machok mokalo chien kanyo tumebadilishwa tufandane na Yesu. Lungal jasado ya wutseme Kachiel koda kan Brenda Genyo anyaso banyana. Wasebiro ka kendo waikre mar kelo ni chenro ni eri mano masule mokinyi mabende nochakore sa 1 mokalo chien kanyo kendo wadwa dhi nyime nyaka seche bura mabiro mbele kanyo nyakora munga jongoro ki ni machiegni kwa chako koda weche manyien mabende otimre pacho ka gwengewa kanyakla koda pinje maoko. Jatend piny Kenya migosi William Samoei Ruto gikone tukone ochope piny libambano ero mano mar South Africa limbene yorno ero mar tich kabende jatend piny owacho migosi William Ruto ne orwake pinyno ero kod jatend piny South Africa mano migosi Cyril Ramaphosa. Jatend piny no tenre koda minode Mika or in the Sudans. And I want to reaffirm Kenya's commitment to working closely with South Africa in advancing reforms at the AU on matters to do with peace and security, and also on global governance. We are encouraged by the progress made in addressing trade imbalances between our two countries, removing barriers. That these agreements will deepen our collaboration and will provide practical benefits to the citizens of our countries. Jagoro mongirore eteni migao mar somo migosi Julius Bitoka koroto yango ni kalenda mar school ibiro lunya kagiko kata ka obedo ni thoth skunde koroto iloro apoya nono e pacho ka eri kalore koda kang'anyo mag jopuonjre kana oloso koda ka jofwamb weche mano e school no mar Kenya High School. Jatelo noiko koroto ogolo kwayo makene ne tend skunde mapacho kaeri mondo mione ni obedo koda ka twak makende koda ka jopuonjre mar tieko ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime e pacho ka. And the dialogue with the students, and they speak to them and engage them so that we can reduce any possibility of any unrest in our schools. Gikoneto Governor County Nero mano Mama Bay mano Mikael Gladys Nyasuna Wanga ni chope nyim kamati Nero mano ma Senate chiwo report kotenre koda rang'iny kata kit weche geko mag somo anyato mago mag nyithind nasar kata ECD e county Nero mano ma Homa Bay. Wanga ne ochiwo ler kotenre koda chenro geko mabende osebedo ka dhi nyime rang'iny mar somo kit ute geko ma nyithindo geko osebedo ka chwale sombgi maket kod mago kibro paro ni Wanga ochope nyim kamiti maket kod mano bang' ywaruok kende wuok ni weche geko mag somo gin mago matimba e county Nero mano ma Homa Bay kama e kaka nye weche chalo dichieng' manyoro e nyim kamati Nero mar Senate. The responses are very... Question 10. The county government of Homa Bay has adopted the scheme of service approved by the Senate and disseminated by the Council of Governors to the counties. Also, the county adopted the National Pre-Primary Education Policy of 2017 as the I-Policy framework of reference in the implementation of early years education programs. In addition, the county government of Homa Bay has also developed its specific I-Policy, which is at the assembly level. Additionally, in relation to the curriculum implementation, the county is currently implementing the rationalized curriculum design of 2024 for PP1 and PP2. Further, the agreement between the primary schools and county government of Homa Bay is based on the Early Childhood Education Act 2021 that provides direct support for establishment of eye centers within primary schools as part of the public education infrastructure. The schools have also provided to us mostly the unit to help us move forward. In terms of our allocations, under 11,
During the period under review by the Standing Committee, the county has allocated a total of 360,431,778, out of which development budget is 889 million. Jaod bura maki aru migosi Didi Nyoro koro togolo kwaye makene ne oganda duto mapacho kaeri mondo mi oneni okau thuolo margi mar puonjo nyithindo timbego makare kachiel koda kahera. Jatno loso kamano kaluwore koda ka wiche goeko mag ng'anyo kachiel koda ka wang'o skunde mabende sani koro to neno e pacho ka. Kama bende koro to yango ni oganda mapacho kaeri kachiel koda ka jotelo koro to dich mana gi wiche goeko mag siasa kendo wigi owil koda ka puonjo jopuonjre timbego eko makare. There are schools that are already at home, especially boarding schools. Kenyans, from being human beings, we are becoming reactive every time. Jokoromogi kapod wang'iyo mana wechego eko motenore koda rito nyithindo e pacho kaendi kanyakla koda skunde moko kuom jodolo koro owuok oko kaseyo malich mokalo jonyuol e pacho kaendi mabende giwacho ni osebedo kodhengni e tijgi ka giwacho ni jonyuol maket kod mago owe mana ting' maduong' mar rito nyithindo kendo puonjo nyithindo ne jopuonj mabende bedo kod nyithindo go eko sikunde. Wachore ni luor kanyakla koda tich matek mabende jonyuol ne keto e kit ngima nyithindo higni geko mokalo chien e moko kuom weche goeko masani koro dong' chien malich mokalo e ngima goeko mag nyithindo. Jadolo mar din jokopere pacho kaendi migosi Paul Ogola ema nolero weche maket kod mago. What we call parental guidance has gone down so much so that children are taken to boarding schools at early and tender age, and they are busy with academics. Children throughout the week, from Monday to Sunday, to the extent that they don't even have time for prayers, for spiritual exercises. I think this is one of the gaps that we need to fill in, because we say human person needs holistic formation, that they give academic formation, spiritual and moral, formation in faith. So if, that is lacking, then it means that our children are malformed and informed. And I think that is a reason why we even have a lot of unrest in schools, because when children are subjected to so much studies and then they don't have time for prayers, they don't have time for spiritual guidance, they don't have time to socialize with the peers, then it becomes catastrophic. So I think the ministry or the government should put in place. Public health is driven by public interest. You cannot say on one hand you are implementing or enforcing public health without public interest. What is the public interest in this case? Protecting the people of Kenya. I think that answers the question. But to say in brief, I'm very, very grateful. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nimepata nafasi kuja hapa Meru leo, kukutana na wenzetu hapa, viongozi wa PNU, wazee na viongozi na akina mama na vijana mashinani katika Meru, ili kueneza urafiki wetu na uhusiano wetu na viongozi wa pande kubwa sana, na ufisadi umejaa. Ni kama culture ya serikali hii, kila mahali, kila siku unasikia mambo imeharibika mahali fulani, pesa imeporwa mahali fulani. Inakaa kama ni mtindo, ni njia ya kufanya kazi. In fact, nakumbuka wakati walikuwa wakikampeni daktari, walikuwa wanasema watatengeneza bajeti ambayo inaweka pesa ya ufisadi kwa bajeti. Si mnakumbuka? Na ni kweli wamefanya hivyo, kwa sababu budget zinaendelea kuenda juu. Jopur matindo kanyakla koda madongo e wengeki makaluo gin mago mbele sani kod ji omalich mokalo negi makod lwetgi ariyo pur noero mano mar thiwo mo kata sunflower e pacho kaendi ka bende sani koro liekore ni pur mar sunflower nitie kod ohala malich mokalo e pacho kaendi kanyakla koda pinje geko maoko. Maendi en wach mabende koro ineno ka okang' mabiro loko ngima jopur e pacho kaendi anyato wengeki makaluo ka gimako kod lwetgi ariyo
purnieri mano mar sunflower. Ma en report mabende ne owachi koda migawo mochung' ne neno ber mar pur e pacho ka inde Nyati County eri ma Kisumo mano Lake Basin. Weche machalo kaka mag mechanization gin mago weche mag puro, kendo e weche mamoko bende kaka mag iluongo ni kata yawo canals, gik machalo kamago. Koro wanyalo yudo pi e yo mayot, yo inyalo losnwa e yo mayot, kendo wanyalo yudo kata mana gik machalo kaka tingni, to chiro bende gintiere go. Value and the income that comes with it is quite huge as compared to other crops like the ones that they've been planting here, that the sugar cane and the maize. So that's why we decided to choose. And also, it's climate resilient. The climate within this place is quite adaptable to it. It matches very well to the production of sunflower. That's why we decided to choose sunflower. And we are targeting onge kodaka obok maglo gino mabende koro to kero luoro malich mokalo ne skunde makamago. I'm very much committed to service delivery and making sure that I bring the government closer to the people. I chose to have this meeting today, bring the land officials forward. They have made their presentations. The heads of institutions have been informed of the processes to follow. We have also directed them on the offices to visit to, and anytime they want, also they can invite the land officials to their respective areas, so that at the end of the day, we bring up our rating as it is right now, where we are talking of 27 of title deeds to schools. We want 100% titles issued to schools. On this NEMIS, and you know NEMIS is a platform that is going to provide us with a lot of data at one point, so that we can know how many learners do we have in these our schools, and we can know if in case of capitation, how many learners are we able to give the capitation. And through these capitations, our schools get opportunity to develop their physical infrastructure to enable us get a good learning environment for our learners. So we are working in collaboration with other state agencies like the Lands Office, so that we can have our schools acquire the required documents to enable them be registered in good time. Mondo mi giyude kanisa nogo maduong' maginyalo toye mondo mi giyude kanisa nogo maduong' maginyalo toye alam. Bendo yango ni chenro makamano ka ochopo kare, chenro mag somo kaachiel kod wechego mag thieth mane jogweng' ochiwo lowo maduong'ie malich mokalo biro dhi nyime e yono makare ma onge ng'ikruok moro amora. Kuom kamano ginyiso mor margi malich mokalo kuom ote kaachiel kod lendo makama. This is a place which we've actually waited for 40 good years. Among all the 17 people who donated land here, up to 47 acres, only one is living. And we thank God that we still have their wives, and we as the sons have got the opportunity through the grace of the Lord to see this wonderful project kick off. For now, I can confirm to the community and also to the church and also to the politicians that we can now see the light at the end of the tunnel. Because one major project, which was supposed to be the mother of the remaining 7, has already been actually increased the level to somewhere possible. And with together with the help of the church, we wish and hope that it will reach the referral level that which was proposed. Koda kalek mabende ne gen godo kaka jo kanisa kihoro giyango ni chenro makamano biro miyogi giyudo nweng'o margi mapile ka pile ne mar sikunde mathoth koketi e gwenge makono biro konyogi e yudo chenrogo mago ohala mondo bi otingre malo e yono makare. Ni college iko hapa, kwa hivyo kama tutakaa hapa na college iko hapa, tutapata wamama wasee na wasee kama sisi, tutapata usaidizi ambale ambapo tutasaidia kikae kama na biashara yangu kidogo ama nijenge ka kiosko yangu kidogo, ili itakusaidia baada ya kitoka huko nyumbani inakuja ninaketi hapo ninapata watoto kitoka kwa shule huko inakuja tunakuwa kwa wazee tunaangalia ili Pradeko sekalo kanyo bangsa apar kod ariyo mar okinyi kugwen maket kod mandi abi amor kod jo Kristus jo Kristus mago jo kopere we glory giwacho ni gin gimor bang' ka giyudo lo mabende gisebedo ka gikedo ne kuom thuolo kendo gigere hekalu mar Jawar. What do you think? I'm amor kodgi. Gero hekalu mar Jawar en gima ber. Yes. Bergo kabisa.
And aido ote kanyo kuwuok Celine Dion wacho kanyo ni amor kodu, Brenda kod Justus aneno maler kan tiere Kochia mano Homa Bay County. Yes. Luongo ni Celine Dion. Then George Henry wacho kanyo ni antie kodwe chenro aluwo chenro makare Kala TV mora kan tiere Undhine Ukwala Siaya County. Ugenya Ukwala mama Tutinya Musa Juma. Karinge. Junior Kamusu Nyarongo wacho ni locked in. Good morning antie Rongo County ka Kamagambo yoma. Yes. Rongo Kamagambo tie chenro. Kendo gido wayo makar. Then antie kod John Adek maratatu sani koro dalone mara pag munche chingni rumo maratatu sani koro dalone mara pag munche chingni rumo di nyime donge pano dong kang'eny to koro 12 or 13 Podo kwano days. Yero. So many days, 10 and above. In the funeral. Have you been following Adek Tatu? They say no give money to do Kandiko. Angeno winyo ginene, o winyo the lower third. Second lower third ero winyo kabisa. Mana gima ng'eyo. Apart from that, okose bedo ko wacho weche go eko. Mochomoyo. Mochomoyo. Makelo kwe mar oganda. Ka wach moro timore kata ne ng'ato. En mung'eyo, en sing'eya. Exactly, en janyiera. En sing'eya mo endere. Winjo ga ng'ato wacho ni meto dhi orom gi judge ma ja SD. What's wrong with Judge Maja SDA? Make me understand. You remember the acid lady? No, burano no ganna madier. I don't know. Pani pod court dhi nyime pod gi yalo. Judge Maja SDA. Ka ji paro ne kama nini. Jadolo no sa CM. Nitiere weche moko mane wacho. Nitiere picha moro mar kijana moro mane trend ka koting'o le moro matin mineno gi gogo jini. Yes. To kijana nondiko caption mare kanyo ni kokwa iti tamori anakunyuria. So people were like DCI onego mak wuoino. Then jadolo nowuok oko tung' mosuo gi kunyura watu. Koro nopingo ja kunyura. Nopingo kowacho ni en jogo ok nyal mule. En highly protected. To jo kunyura nonyure. Noromo kode. Emomiyo nyaka ibed ng'ama nigi sense niya anything mowacho social media. Padre kapok iduoko kata pok iwuoyo. Kata pok beda anonymous. Kik ging'eyi. Beda anonymous. In beda ka in kama. Mionge wach gi ng'ato. Yes. Erokamano ahinya producers magwa mano Elizabeth Anditi kanyakla koda Brano Mondi kuom neta en wachieno ni ere yonero makare. Kuyie to akaw yo machok waduogo to koboke osebiro to kelno mondo wanyis joka nyanam gima ne ito boke. Luongan jasado ya Wolseme. Kachiel koda kan Brenda Agenyo anyasupa nyanam. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung' piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche go eko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Kibedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuch to wan kode duoko mag tuke. Puonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto
mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi
nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' kamoro moro ma intie kogwen market kod maendi kaponi kokiriwri kodwa dakika osekalo kanyo 50 kod 8 manyiso ni odong' dakika 2 to romo kanyo saa 1 mar okinyi. Saa 1 kogwen market kod maendi nyakoro mgajwang'. Apini wadhi nade nyakoro mgajwang'? Daddy Dadiola mar Kibuye market wacho ni oneno ka apaya mowuok Kondele kadonje boma maduong' ma Kisumo dhi mos. Wacho ni Patel Pass kacha machal gima geche moko dwani mondo mi oriwe wigi. Kata kamano Daddy Dadiola ma bende en achiel kuom jotimo ohala e boma ma Kisumo chiro nero ma Kibuye wacho ni ndara dhi apaya dhi. Okng'eni kuma intie to apaya chalo nade nyakoro mgajwang'? Moro be nitie ni Daddy Justima entie kamiluongo ni Lela. Lela kiwuok Maseno. Yes. Kichomo Chula Imbo kanyo ibiro chopo Lela. Apaya ridore, trailer ridore mos kowuok Busia kadonjo boma maduong' ma Kisumo. Gona wang'i nyakoro mgajwang' ni Kisumo Boys roundabout chalo nade? Apaya mano migombo ng'eyo ni dhi nade Brenda? Apaya no mawuok e boma ni ma Kisumu kochomo Nairobi chalo nade? Kisumu Nairobi road chalo nade? Joma nitie Kachok unyalo konowa ni Kachok kanyo neno urwa wakonyre uru. Jo pikipiki wating'uru nyithindo madhi school e yo nero makare. Kikwa over what? Iluongo ni over ng'owa? Kwa overtake kata overload. Ini wacho overtake mar kalo. Kikwa overload manyiso ni kikwa ting' nyithindo mokalo kiasi monego bed ni wating'o. Gima ng'eyo ni pesa to ber kendo idwani mondo mang'e yude mabalang' to ne ni rito ngima nyathi mokwongo. Miting'e apiko kiking'ad kama ok owinjore ong'adi. Museum ka ma Nairobi road ka ng'ato wuok e stage but sai petrol station ka tie kuma jopeng ng'ado e Brenda to ging'ado yo makare. Ji osewito ngimagi kanyo. Eni ng'ada koya koni to dok the other side. Owuok this other side of museum kodwa ng'ado ka ng'ama dwano dhi yo Dreso Nyango iluongo ni Masai Market kacha. Ipo mana koseng'ado en diere kanyo. To gari moro gone wiu pip ka kocha moro be gone pip ko ayo sitam koni to licha. Adwa ni wabed joma oritre wang' apaya. Inyalo ng'iyo ni apaya mowuok e KCB roundabout ka donjo piny boma maduong' ma Kisumo chalo. Samo ng'ato chuni gi idho gari ma ng'ato chuni gi idho gari ma samoro in garaka kumidhie wuok leta man travel kia mabor igombo ni chope kumidhie chon. Then ichope stage yudo gari ma Koka ni jabor. Ini wacho jabor. Sine ng'at mar ariyo gari. Koki nyisi ni jogi ni mana ka. Gikasi ni gisewuok. Conductor bichung'e dhot ok odwa ni wuogi. Wuok be pogi wuok. Tinde gin gi trick moro ni kao mine moko mineno joma uso kanyo machiegni. Ema bete gari. Ikete gari kanyo to pong' koro ni wene customer. Si wene customer. Kaling matin. To mine gimiyoga gimoro. Kaling matin teno ka olor ka ng'ama gimoro bo wiye wilgo mana ka odhi kao. To kako dhi. Wiya wil gi bag na moro ka gimoro akawe duka akaw dakika achiel.
Karo mana thuolo ne jomoko mondo donjo timango. Obed oxygen, obed shuttle manade. Otero jowuoth mos. Mago mowuok Homa Bay, Kisumu kadhi Migori, kamoting'o Kala. Kala Tours, Kala Safaris. Mago kidwa dhi Migori, gari kende minyadhi go Migori en Kala. Kala ibo yudo gi total mantie bath sitam kanyono. Ibo yudo gi stage kanya ero mowuok, kamoting'o dao gere. Donje Kala. Kala yom. Kala nyanya. Teri maber. Teri mos. Kala TV binene iye kanyo. Koro nyakoro mgajwang kidwa wuok Kisumo kidhi Migori, ori wuok Migori kidwa Kisumo, kikidh gari mora mora machiko kopodho. Kala Tours. Machik opwo. Mane makoro nyaki idhi, ibro yudo jowuoth marwaki mayom. Kendo ibro yudo conductors marwaki, ibro yudo conductors marwaki mayom, kendo giwuoyo kodi, gino ging'isi ni mama diri. Kala vehicles nyaki bede komtie. Then yawuot kod nyi Professor Peter Nyang' Makanyongo. Prof mwenyewe. Rayier wuojo seme. Nyongo min Mary. Mano wuot kanon. Kao mos kamera. Wuoi maka wuotho timane ber. Wa mak microphone owuo. Bwana Yesu asifiwe. Mibo winjo. Geno ruma bed Kisumu County. Kanyakala koda Siaya Kababa. Mago yawuot Ajim Kenga. Ajim Pembelepe. Ajim Thuolonge Goke. Orengo the Walking Constitution. Mago governors waduto te makalu owenga. Onge. Governors wa makalu. Governors wa makalu? Few. Nyaka moro monyewajo ndio bedo sense. Wacho dio yue. Maku maler kantiere Karateng. Got lela ka. Yamo moro ntie magoe mos mowuok skundi ya wimo Maseno. Karidore piny kanyo mos. Good morning from Lela Got kanyo. Daddy Justima. Estima kachandi timanyo dadi. Manyo Justima. Luongore gani Daddy Justima. Then ti Daddy Olabe. Kibuye market. Yakoro mga jong mapiyo obongi oboke ni rihi mano mar Daily Nation. En maneno kos chopo kaida kusikalo kanyo chiko bang sa chel. Kugwen market kod maindi. Why housing levy will last for many years? Gimomiyo choko mapinyo wacho choko go osuru mar gero ute be kuma nengo gi olwar. Bro dhi nyime kod bedo. Mano ma Nairobi, ma DCI nyondhi odiochieng' manyoro, mano ma Nairobi, ma DCI nyondhi odiochieng' manyoro, ode kano yude kod omenda mok tin ne $60,000 kod ode kano yude kod omenda mok tin ne $60,000 kod bich omenda bacheng' ok ni e bengi omenda bacheng' ok ni e bengi omenda macheng' motinga lwete suitcases so tingi atinga nyakora mgajwang. My question is, these people, this man had a lot of this cash in the house. You don't know tere to en pesa mwaba. Kano se manage bedo gi pesa na ode ngama koro na wule. No, Nano rash. Ngama no wule no is not the problem. And when the problem. Number one, the reason why pesa no na nge ode, number one okonya kete benki. Lomas kunde go konya kod mgajwang. Bodite marario. Hiti maradek. Lomas kunde go konya kod mgajwang. Bodite marario. Hiti maradek. Mr. Moneybags, where did Nairobi County planning man get millions? The happiest of Mr. Patrick Analo Akivaga, Nairobi County's chief officer for urban planning, and for years one of the government Johnson Sakaja's close and most trusted ally, has laid bare the working of a building approval system that critics says he had enabled illegal development to flourish across the city. Maisonia. Okebeni rima bende en jal mapango kaka chenro mag boma ma Nairobi tayo. Mabende wacho ni en jadich Migosi Sakaja. Chiegni kode malich moko. Jadi atiende ni en jal ma kineno Sakaja ka wuotho to expect nenene. Or kinene kokalo to expect ni boneno Sakaja kalowe. Gino CPM export duty. Lawmakers have argued that farmers could lose up to 5 billion annually as buyers are likely to opt for cheaper alternative. Magonti ite mara beach ka thulu mari mondo misom report market called mano. Ndi lendo kanyo Nairobi road closure. Ne kotende koda Nairobi City Marathon
apeni mopogore opogore geno ni biro loro. Between James Gishuru and JKIA, both sides from Saturday 10 p.m. until Sunday 3 p.m. Wayaki Way, only both inner lines from Nairobi School all the way until Expressway entrance on Sunday 12 a.m. up to midnight 10 a.m. And then Uhuru. Okay. Uhuru Highway, both sides, Uhuru Marodi Ching. University Way, between Uhuru Highway and Slip Road from Sunday, between Uhuru Highway and Slip Road from Sunday, Sauchel Morotieno nyaka Sunday Saboro Marudiche. Ntika moro mulungo ni Muindi Mbingu Street, kanyo chakre sa auchel otieno, nyaka sa aboro. Kaito Konange Street, the Lord from Sunday, Sauchel otieno, nyaka Sunday Saboro Marudiche. Mano kutende koda ngwejwe komagomaga Nairobi Marathon, apeni brolor ching ngeso, nyaka ching Jumapil. Koro kain jawuoth ng'eni manyo bathio kamoro minyalo dorie kikiketh chik moseketi magiluongo ni bylaws. Yes. Ito bokene mara mopogore ma kembe ka thuolo mari mondo mingi ekaite mara par ite mara par Oburu's Battle Mount as Linda Ground Camp cracks. Antiere lweny mabende koro wachore ni pod dhi nyime Don Busisa noero mano mar ODM kiwacho ni lweny pod omako migosi Oburu ja ogai ma Don Busisa mar ODM ekinego eko ma bende wachore ni pogruok dhi nyime kod mienjo Don Busisa noero mar ODM bade ma yande luongre ni Linda Ground cha okaero kaka giketo pich migosi iluongo ni jathum luna nyinge koro is off my mind. I don't know why I can't remember this guy anymore. Nani? Inda. Prince Inda. Prince Inda is not part of ODM. Why are they having his photo there? Ginga to relinquish his position as party leader and allow other presidential hopefuls within ODM to contest the role, since he has declared his hopefuls within ODM to contest the role, since he has declared his intention to defend his seat in Senate. Odwani mondo mi Oburu koro we bol bedo piny. And Oburu said that thing. Ni kama ni bedo na ni ema koro dwano pog chama. He was just addressing. I think Oburu had a nod of what Orengo would say. But the Kanye team are apart why MPs changed stance on US Ebola quarantine facility. Ujod bula chal ni koro loko chung magi. Kotende koda En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Kala TV.
Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Kromo gi wadhi nyime koda nonro nero mar oboke ne wanite mar 14 Brenda. Yes. Kanyo ma Kenya kod US wacho dhok mopogore opogore anya to kotenre koda weche go eko mago mag tuo mar Ebola. Piny Kenya noramo ni noriethochgi ni mano ne paro ma migosi Uhuru Kenyatta mano biro go higni mokalo chien. Yes. Eka piny Amerika to wacho ni Parano chak mana 2 weeks ago. Jumbe 2 mokalo chien nyako mga jwang'ite mar 10 kod bichen pa josomo kod pa jondiko. Yes. Gidhi nyime nyaka ite mar 10 kod 6 eka goro mar katun tie bath ite noero mar 10 kod 6 mabende wach kanyo ni politicians and police always get away with it. School unrest. Okay. School one, nyithindo ringo to giwacho ni kata mana politicians and police always get away with it. En lendo. Mopogoro. County government makisi otimo lendo kanyo. Then piny Kenya be otimo lendo e bathe kanyo ka thuolo mari mondo mi som weche maket kod mago.
Ite mar prario bende en lendo. Tarik 5 June en World Environment Day. Ka thuolo mar mondo mingi ni chieng' tarik 5 dwe mar auchiel ang'o matimre weche geko mag alwora. Ite mar 21 Gin weche geko mag county. Motimre e county sano tipo mar governor e county mano ma Kisumu, Professor Peter Anyang' Nyong'o, governor e county Nero Makure. Ma iluongo ni, this one should be who? Kisumu governor Uasin Gishu Evans Kapkea. Kande gintiero momore gwenge ko mago mag Uasin Gishu. Ka thuolo mar mondo mingi. Then piny kanyo gunfire in Mogadishu despite over elections delay escalates. Ka thuolo mar mondo mingi ka intie koda interest kata dwaro mar ng'eyo gik matimore piny moko ing'iyo weche go. Kiti mapre koda ng'wen weche motimre mag ohala. Yes, state agencies partner to root out tender cartels. So Batekanyo distributor fails to stop Diogis EABL stake sale to Asahi Group. Eka itema pre koda bich gin mago maka komenda ringo e bombe opogore. Stock exchange ka thuolo mar mondo mingi. Prario koda uchiel agaja meli kod kwano. Eka pre koda birio pre koda boro gin oil nigwe ko matindo kaka giringo e pacho kaendi. Nyakore mga jwang. Itema prario koda chiko ya mabende magoro lalgo. Ko chakre bath ite mar prario koda boro. David Chieng' Omondi oti kitamo. Ibo kawe ka wiyo mare mogik. Apo so nyakore mga jwang. Ka uno kwa bedo kodawe. Boke mwaido kanyo en mano mar the Daily Nation. Deko skal kanyo prade koda ngwen. Bang sa achiel. Kugwen maket kolumani. Wamodho Pi. Koso shai. Coffee. Ntie studio ma mbele kocha. Yes. Then kwa duogo nyakore mga jwang. To wadugo kod tel noero mano mogik mago mag twak. Kama nen Friday ko dono ket joneno gi weche mang'eny. Bro paro ni jatend speaker od bura mamalo migosi Moses Wetangula. Masika Wetangula ka unendo wende boma Kisumu ka. Yes. Bro tene koda jagoro. Mungirore emigao mar Yes. Arita. Raymond Omolo. Kinji dito mamoko. Koro welo ni Kisumu ka. Koro wuotho kitang. Yes. Nyalo gwenyri kod dola. Wako yie machok nyakoro mga jwang wadogo. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get me up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore
jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde.
Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth,